Kende makamago ne ket maino magi gero mise magi kata were magi anyato weche go mag tuge go kuma pogore kama ting'o piem e tuke go mag adhula nyakoro mgojoang ka bende olero sasa hizi michezo imeanza kulipa. Kwa hivyo mavijana wanapaa kuchukua opportunity mali inatokea. Kwanza unaona leo hapa kunaweza kuwa na mascout kutoka mbali, kutoka vilabu vya majuu. Sibiroka sundo pinyo wacho mar Kenya Kwanza kendo semo oganda luo kowuok kuom jatend piny owacho Migosi William Ruto kod sasa go eko wabiro luongo ni mago mag pesa boro makuma onge e gimembe. Tumekuwa tukipigana ili tupate serikali. Kwa hivyo tukiwa ndani ya ili tupate serikali. Kwa hivyo tukiwa ndani ya serikali itakuwa mbaya namna gani? Serikali itakuwa mbaya namna gani? Sisi hatuwezi potoshwa na ya kuchaguliwa katika kiti chochote. Na uko nje ya hii vuguvugu ya broad base ya Ruto. Na uko nje ya hii vuguvugu ya broad base ya Ruto na Uhuru. Wapi? Bado pia tumesema uhalifu hatutakubali. Kuanzia leo tukimaliza hii mkutano, tunaenda kuwa na mkutano ya kuhakikisha uhalifu hautakuwa Busia. And we mean business. Kwa nini tunachomana sisi wenyewe? Sijafurahia na hii maneno inaletwa na watu wa kutoka Nairobi. Wakonde. Na mimi Tony. Let us make sure kwamba tumesuluhisha shida. Let us make sure kwamba tumesuluhisha shida iliyopo iishi. Kibinafsi najua kwamba nimeshughulika karibu sana na vijana wa hapa Busia. Dimbo kata not nice nyakoro mgojoang kakinungo gi kod nyingi gigo eko maoledhi. Kabedo odiochieng' ma piny rugo nyoro nyakoro mgojoang e skul moro e boma maduong'. And the killings that are happening in Kisumu country is going and escalating and getting completely out of hand. And we cannot allow this situation to continue. Kind of killing is not for somebody who wants to steal. And why would you even rape? Even rape is wrong. And rape has become so rampant. Boro yuaka ting' malich miwuoro kabendo yuago weche go magarita mabende wacho ni orochore malich mokale gwengwe koma kajulo. Security team, the DCC and your team, our people are not safe at all. Peace of Kisumu, all MCS of Kisumu, together let's sit down with our local Kisumu, security teams before we even Ibro paro ndalo mokalo chien yande jalup county commissioner county diri ma Kisumu mano county commissioner county ma Kisumu yando ywak malich mokalo nitie moko kuom ojende pacho kaendi. Nyaka wabed gi orwo, nyaka wabed jomoherore kata kwa manyo yore mag kombe to kik warwake jopiny nudo kelo chochni. Nowacho ni ne ok ong'eyo ni mano ne en Migosi Felix Olweru kendo gik ma bende ne girakre koda jomaundu ma bende ne omonjo Migosi Felix Olweru kendo gik ma bende ne girakre koda jomaundu ma bende ne omonjo dala wuon odno ero mano Migosi Felix Olweru noero wuon kendo gik ma bende abi wuon odno ero mano Migosi Felix Olweru noero wuon kendo gik ma bende abi kwe jokwe mane dwaro godak tinde giduge jokwe mane dwaro godak tinde gidwarie jokwe mane kwelogo nikech jokwe to dhi continuously kwayo mondo wayud kaka wachako court process. Wakwayo owadwa mondo yud justice. Ok wanindi nikech wan gi penjo mang'eny ma ng'ama duoko onge. Udogada kawuono waduogo ka ODPP ka wasega bire mondo wachung' kod anyuola mar Olweru.
piny koro tauru gi mare emomiyo komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore. Kero motimo Cathedral, Kickbay, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Lungani Millicent Jaote and Mwalimu Charles Luanga mankantie Nyamira County Kanyerere basement kanyo wachoni we are here tuned happy blessed Tuesday chokaendi kama kukom yogweko mabende ononde kenonal go miru teloni rimar migosi William Samuel Ruto tingo migosi Michael Ngige tingo migosi Ben Sikala tingo migosi Hussein Khalid atomos migosi owuoyo kuom jaduong' Levis Lichuma owuoyo kuom jaduong' Levis Lichuma owadgi maduong' mabende ne owadgi maduong' mabende ne obila omako kendo ne orodho nyamina ne ganya kod mojwang' mano banka kendo ne orodho nyamina ne ganya kod mojwang' mano banka ne ojende wuok. Some border riders wheeled him into the emergency wing of Kenyatta National Hospital. The sickly man was Davis Lichuma, an activist who had gone missing following his arrest during the last Thursday demonstration. Apparently, his captors Podogo Kambi Apitas Gwekoma Gomag NTV Uganda. TV Uganda. Itinerary marangwenya kon magajwang hospitals in hospitals in counties struggling underweight of 27 billion sha debt osiptende mo buora e counties mopogore opogore ma kinde moko ne en jatend migao mochung' ne weche mag omenda sirkand kaunti no Roma no Nairobi mano migosi Kerich bentie ite no mar auchiel mabiro lal miru bang' kano lal kod omenda mag pam moro kata kambi moro mar fombo mano mar okinde mabende ne omiye tich nyakon Mwajwang. Kerich US trip raises question as quota fold jail term. Jofwambo e school moro ni oneno comprehensive school e Rangwe kocha migosi Ong'ondo en jal maneno ni weche go mag somo odhi nyime yo no makare ahinya to eneno ni oket curriculum kata rang'iny mag somo odhi nyime kata competency based Kisumu Girls, Sapphire, Furaha Academy Muroni, Shemelil Academy bentie kanyo nyakon Mwajwang. Gin skunde buora mabende osewuok ka siro chenro gedo mabende yande do osechungo mar gero kar jot mar jatend piny gwenge komago mag Meru kocha nyakon Mwajwang. Kathulo mari mondo mi ing'eni to en sigana mane manyien makoro wuok kotenre koda report maket kod mano filed 9 years too late. Court throws out former police accountant suit over unlawful dismissal. Prime Minister Raila Odinga expresses confidence that he will leave hospital soon and continue with his duties. Speaking from Nairobi Hospital, where he is recovering after undergoing surgery to remove fluid from his brain, Raila asked the Yes team on the proposed constitution to aggressively campaign ahead of the August 4th referendum. Here, Raila and his wife Ida are with South African singer Yvonne Shaka Shaka. It recorded 13.1% rise in economy, output report says. North Rift kocha bende pending bill pile pressure on governor. Kumago mag Rift Valley kocha ntie obel kod 400
Aneno ka lipot kod yango ni ne giidho nyaka 1,450 obedo setho kutendore kod ayungni go eko mag piny. Iran US agreed to suspend attack and new talks. Giwacho ni koro gidwa bet piny giwuo giwe mare mogik pare ma Kalenjuok village Alego Siaya mano chieng' tarik 3 ebiboko jaduong' Alois Otieno Aboka Kalenjuok gweng' moro ni Kalenjuok Alego kocha boro ka weche mag yamo mogoro algola kala kanya ka itima mbele kanya kod mga yuan Kunilima Daily Nation and Golden Oldies stealing the show at the FIFA World Cup. Tiponde kanya mar Portugal Cristiano Ronaldo, Cote d'Ivoire Voziha, Croatia Luke Modric, Argentina Lionel Messi. Nakona mogi waka uyo machoka po. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School. Sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Vi machiegni pacho ma e odwa. Held incommunicado, torture and dumped in critical condition. At Kenyatta National Hospital. 3 others reportedly arrested by police at National Hospital. 3 others reportedly arrested by police on the same day. Wengwe kumagangata baragoyo gotachi itino roma rario kanyakla kola ite maradek kutulmari monomigo wange report market kon man report malach malik on Saturday. Investigation into the attempted abduction of Standard Media Group associate editor Alex Kiprotich continue in the report no irone nyiso kaka nyathi matin ma nyathi matin miluongo ni Madenge Randi nowito ngimane boma Nairobi bang' kane olwar claims. Mano tite imaro chiko thuolo mar mondo minon report market kod mano. Ite noero mano marapar how persistent gaps continues to undermine Kenya's health reforms. Koro mar cartoon weche go ano konyiso jogo eko matugo to nitie ng'at milawo kanyo go jala to ball nitie diere kanyo to your country South Africa osebedo kalawo ji malich mokalo kendo gidwa ni mondo mi osirgi e weche go eko mag tuke. Gikwayo sir to gin to gidwa jo Africa moko e gwengegi. Nyiso kaka jo South Africa lwar piny kata weche go eko mag omenda kod ngima nitie kanyo ka thuolo mar mondo migo e wang'i olaka kodhi mbele kanyo. Ang' ikaw thuolo mari mondo migo e wang'i okadona nonigo matut gin to continue its fair tale run at Nyanza. Thuolo mari mondo mingi report market kod mano ite noero mano mar 30 against Canada. Ka piny kanyo be ntiere Brazilian fans smiles after the Group C match. Ka piny kanyo ntiere an Algerian poses for Fox Max ahead of the
komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango, mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni Mamidhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get here. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Bondo. What gagwas? Kamnara. Anya kwar Kisumu. Karombo ka. Okay. Anya keu kanu kolwang rungo school. Oh. Tan or awasi kanu kanyo. Kinan or seme. To moko